Kenya. Jodolo mawuok e gwenge mag Homa Rokak koro dwaro mondo mi twak obed e kind sirikal gi ojende ma pacho ka. Jotend dindego wacho ni okang' ma kamano pod nyalo kete tim to koro dhi konyo mokalo e kit alwora mar kwe e thuru ka nyakla kod duoko chien ng'anyo ma nyaka gi sani odwa jimbore mokalo e pacho ka. Ng'anyono bende wacho ni obiro koluwore gi bedo ni sirikal odagi chiko itgi mondo mi koro giwinj ywak mar ojende, kar mondo mi gitim mano to gibedo mana ka gibane ojende wach. Gino bende koro miyo kweth mag ojende mantiere tieng' mar Gen Z osebedo ka bago ng'anyo ka gidwaro mondo mi koro losi kata kete yo makare moko kuom gigo ma gineno ni ok dhi maber e piny owacho mar Kenya Kwanza. Na ndio maana yake sisi wachungaji tumeona kwamba tuiombe taifa hili, tuombe Mungu atusaidie tuwe na umoja. Let's dialogue, tukubaliane, tuzungumze, serikali ikubali kuwasikiliza wale na wale pia wakubali kusikiliza serikali, tushikilie sheria na utaratibu uliowekwa katika nchi yetu. Na ni muhimu pia kufikiria juu ya kesho. Baada ya maamuzi ya leo kuna kesho. Nimesimama kwa sababu historia ni mwalimu mkuu. Ndio maana tunakumbuka historia ya kwamba umwagaji wa damu ya 1963 ilikuwa ni ya uhuru. Umwagaji wa damu wa 2007 si halali, na leo hii kama historia ni mwalimu, then tujifunze ya kwamba tutaki kwenda style hiyo ama direction hiyo. Weche moko ni